George Bati, Ramogi TV. Kuna mgajong wachore ni moko kuom ji manoiki e puodho ma Shakahola nomi barupe mag ik kod piny owacho. Anyuola moro koro koni e higa mar 2022 mane en jalup ruoth makono Raymond Charo ne omiyogi barua maketo gi thuolo mar iko. Kata kamano ruodhno to kwedo wach ma kamano. Bende liekore ni kata mana nyiewo mar lo ma Shakahola ruoth kod jalupne ne ogoyo sei. Ruoth mondi miyo waler. Midhiero mag familia mar Silas Otieno ne ochakore e kinde mane oriambo ni odhi Likoni, kaunti ma Mombasa, ka kuma diri to ne odhi Shakahola. Silas bang'e ne olero ne anyuola ne ni ne oyudo lo ma osegedo, kata bed ni ne ok oyango ni ne oseyudo keny kod nyadendi Zilfa Doyo. Zilfa ne owito ngimane ma Silas oikie ka ok onyiso jonyuol nyako. Min Silas bende ne oduogo ng'e adiera bang'e. Kata kamano, e oboke mar Ramogi TV oneno achiel kuom gigo mane okwanyi e puodho ma Shakahola en sei machalo mar Silas ma ondiko ni jaode ne otho kendo ne oyie ike e puodho ma Shakahola ka ok otere kan kar ringre joma otho. Oboke yangore ni ne opuodh kod mane en jalup ruoth ma Makongeni Raymond Charo e higa mar 2022. Na 29 wamesika na wewe unasika mtoto ya mwenyewe na mama yake yako na ndugu yake pia kumbasa. Umeelewana huu kijana? Hapana. Oboke ni en achiel kuom gik makoro keto mane en jalup ruoth Raymond Charo e tago maliet. Anyuola ni nyaka sani oseyango ni nyargi Zilfa ne oikie bungu ma Shakahola. Sasa kama burial permit imeandikwa na hizi burial permits ndio serikali inatumia kama tallying ya kujua waliokufa ni wangapi kwa kila sub location, kwa kila location, na permit imeandikwa na assistant chief, muhuri wake iko hapo, tutajuaje hii jambo ni kutoka nje? Etwak marwa kod ruoth okwedo ni ne ok ochiwo boke mar puodho ike bungu ma Shakahola ka okoni ji duto mane ochiwo negi barua ne okone ni dhi iko Shakahola ok e bungu. Hapana, mimi sikujua mtu akija kusema kama anatoka Shakahola. Initial story yote ni kwamba those guys walikuwa wasema kama anatoka kwa Makenzi. Hao watu hata ukiangalia hivyo, ukiangalia hiyo barua utasema kama alikuwa anatoka Shakahola. Na mtu kama amekuja na asema bibi yangu amekufa kwa sababu na hii na umeverify, si unamtetea barua shwari. Mbona chief angeweza kuongea aseme ya kwa kuna watu ambayo wanauawa hapa, tuokoe hao watu? Tulifika huko ndani tukapata ya kwa chief na assistant chief hao ndio wenye walikuwa wanasimama wakati mashamba zilikuwa zinagawa. Makenzi anagawia watu. Chief huyo ndio pia watu wakikufa pale anatoa permit ambayo saa hizi tumeonyesha hapa. Bende Raymond okoni okia Silas Otieno ka okoni kama urito en kod ji mahawa 20,000. Anyuola mar Silas koni gisebedo ka giwuothie bungu ma Shakahola kod geno mar medo menyo. Tumeenda wahi kwenda Shakahola na nini mama IP tukiongozwa na chief. Chief anaingia pale, yeye anaongoza. Bila chief huwezi ukaingia pale, na wakuru huwezi ukaingia pale kwa sababu unapata wameweka barrier. Bora wamesasikia chief anakuja wanatoa barrier hiyo. Nyakasani podgi manyo wuodgi ma Silas kod nyithinde ariyo magikoni olalie bunguno. Judith Omondi, Ramogi TV.